embo chung kanyo to kibiro Nyatike be liekore ni jondaje pesa Nyatike but chako liekore ni odak Nyarongi oja sona kendo nobedo mbunge mar Migori. Koro kineno wechego matuto mana kaka osiepna Meshak ne wacho en kuom siasa mosetimore chakre 2013 nyaka 2022. 2022 ni en one of the siasa ma is very unique. Mopogore gi mosebedo katimore. Nikech ma is the first time makata mana welo kara nominations ne mag parties noko ogombolo. Waneno ka ng'ani iluongo ni Ng'aw Chila yako nomi direct ticket mar ODM. Ne nitie dhano mane weni ji nyalo dhi debe kaka Pamela Odhiambo daktari ma women rep masani to be Asuna West embe ne olape ndong ne kanyo. Waboyudo kaka John Pesa be mabe ne gombo chungi ODM to mi direct ticket. Koro nitiere weche mopogore ma kwang'iyo together kata maradek en wach mar Obado be makoro oko defense seat ne enoa. Koro dhano be penjore ni to eto ogombo ne ng'ama ni manyalo omako lwet ng'a. Koro king'iyo dhano manitiere debe sana king'iyo Dalmas to gi Ochilo to gi Pesa. Wachako gi Pesa liekore ni Obado chwale to gi Ruto mamano Obado sewacha yanga. Namba 2 embo wacho ni oa Nyatike but obo nyisi ni ana Nyatike to okane kata mana any trace ni Pesa akarungu. Pesa obedo mbunge mar Migori kapok opog Migori Suna East gi Suna West. Ma at that time no ko identify himself kaka ng'at ma akarungu to no wacho ni oja Suna. Koro en mana ni because of siasa mondo solidify Nyatike nyako wach mana ni wa Nyatike kes Nyatike be vote rich. Mano kedhi mokwongo. Kibiro kuom Ochilo nigi mbi mar ODM nikech dhano mar ODM te ni bang'e. Mar 2 osebedo senator kane watimo by election kane bendo locho kelo wewa then oyombo Eddie Muok masani be koro dwaro senate. Koro en gi network mar Migori County being ni osebedo senator igni ma nyaka kawuono. Kibiro Dalmas obowacho ni Dalmas embo thuthni kaka dhano to sana ng'wejni en kuom Ochilo to gi John Pesa. Mana kaka Meshak nazo to uamuzi en mar japiny. Uamuzi en mar japiny. To kata mnako pogore gi lemo mar governor. Ben wantiere gi lemo mar senate ka gi lemo mar woman rep ma ben ang'eni siasa